nyaka waket tie wapiny. Wadonja ne wach mar NADCO report makori mulo no endo. Mokwongo report no iyie kode, to kata kise nyiswa kiyie kode kata kiyie kode, odhi konyo duond buche nang'o. Mokwongo, ne wadhi menyo, to kane wadhi menyo, ber mondo jopiny ong'e ni wan wadhi manyang'o, to jo Kenya Kwanza nodhi manyang'o. Pile pile iwinjo ka jogi wacho ni ne wadwaro kwith marwa ni ne dwaro pok mar kombe, ni jogi kombe magidwaro gi nusu mkati. King'iyo gik mane jogo kelo mesa, jogo wacho ni gidwaro kom Prime Minister. Prime Minister no wang'eyo ni ilose ne ng'at achiel manitiere i kanyo. Gine magikelo wach leader ma opposition kagiparo ni wan gi gombo kata paro moro gi leader of opposition. Two-thirds gender rule. Gigi king'iyo gi nyaka CDF. Yes, ndiyo wan kaka wabunge nikech gini konyo japiny. CDF no kokete ei katiba kucho ober. To gigi wan ne okwa kelo. Gik magikelo gi tek ing'iyo sana positions magi. Gin gik mamedo budget kuom japiny to gin positions. Wan wakelo mokwongo en cost of living mamano gitamore kabisa. Giwacho ni cost of living en jukumu mano mandate margi ogidwa ng'ama puonjogi. Cost of living sani ineno kuma koro chope ni wantiere kuma japiny onge kaka nyalo konyore kata matin. Wan wakelo kendo wach moro mar fidelity to political parties mana yase wacho ka. Wakelo wach moro mar electoral reforms. Kuom gik mane watero abich, ang'wen kuomgi wanyalo wacho ni giyie kodwa kata koke na 100%. Kanyalo tiyo gi dho Professor Adams Oluoch ma was one of the experts mane konyowa e kwithwani. Wacho ni ne kuom grade monyalo miyowa kaka azimio NA mar 80%. 20% no wanyalo wacho ni wabiro lawe. To bende nitiere jomoko mawacho niya, bende kani yuda 100% gima koro idwa dong' midwaro keep godo government ni check enang'o. Wan wamiyo gi yath prescription ni kauru gini mondo thieth godo what cost of living ma hinyo japiny. An dabed Ruto do kawo gigi mondo opposition kora agenda lalne. To cost of living ni wan wadwa wacho nyaka 2027 makata kok gigine mane wer wadwa wero negi elia, wadwa were kanisa, wadwa were kila mahali. Economy kamochope sani koluongi yiero, Ruto biro gore piny gi siendane saa 2 gokinyi. Koluongi yiero next year, the same thing. Gima jogi paro e pachgi mathin en ni wain japiny wadi waketo suru ni karomo 2026 ni koro wabiro biro ni koro waloro gigi japiny biro bedo kawero wako chunge wi pickup kucho ni simu meona tulitenga tukapanga tumeweka koro idwa chaki duogo hasla. Ng'at moro miluongo ni boda mama mboga manowe e stage magidhurai gimadhare nowe gi Jeriko kuche stage tok kane gisego ombulu. Koro idhi dok manyo gi 2026 ni tumeshukisha, tumefanya, tumetenga. Revolution moro biro ka mibro yudo ni tumetenga no wang' ni biro to yudo kiwache to kech moko timre. Iwacho to japiny ng'i. To kata wacho no mubedo makech sani nudoke